En geno mara nyakwara Rio makare wanbe waikore gi weche manyien mag migago odiechieng' ni tarik 20 dwe mar auchiel 2025 mokwongo wawinjane mago mawamiyo pek. James Mukhwana ibiro medo dinone kuom ndalo 21 e kinde ma nonro ewi nek mar rawera Albert Ojwang dhi nyime. Polise pod nego mnaji. Okonego bende ng'amo osemaki dhi tho e lwet polis. Emomiyo wakwayo president ni nyaka owinj gik ma jopiny wacho. Jodolo ma kanisa mag Anglican ma Nyanza owuok oko mar kwede okang' mamalo teko mathoth mobila tiyo godo kuom jopiny. Sasa hiyo nikiwatolea lisiti zote wataki kuziona. Wataki kuangalia lisiti, wataki, wanasema wana time, wametumwa. Sasa hiyo kufika napata vitu zishatolewa nje zimebebwa. Jodak ma Buruburu ogolo ywak margi ka giwacho ni sirikal ma kaunti ma Nairobi tiyo gi jonjore e darogi e utegi gi thuon. Machiegni weche manyien mag migago nyinga Milton Ochieng'. Jodolo mag kanisa mag Anglican ma Nyanza koro wuok oko mar kwede okang' mamalo teko mathoth mobila tiyo godo kuom jopiny e pacho ka. Kokale andika kata notice gi dho ngere ni Nation Under Siege mane ogol kawuono e kanisa ma St. Stephen's Anglican Kisumu. Jodolo go koro kwayo jatend piny William Ruto mondo wuog oko mapiyo mondo gol twak mar nyayo kwe pacho ka mondo ng'ata mibi yudi kod ketho mondo kaw ting' mar ketho mare kaluwore kod chik. John Orena Oromangi. We express our disappointment that President William Ruto has virtually failed to stand with ordinary Kenyans who are the target of police brutality. IPOA has failed Kenyans, and it is seen as a toothless dog that can't bite but can talk louder enough to confuse the nation that it is working. Kaluwore gi weche madhi nyime e piny masani moloyo nek matimore oyaye ma polise tiyo gi bunde mana ka gima bunde gin katunja ma ginyalo nego ng'ato sasa ma giparo. Ker ma piny wanyiso ni owe ninda ming'a. Wasewinjo twak mage kuom higni mang'eny kata kuom kinde mang'eny. Owuoyo taf to kwane ka wuoyo nenero kelo nwa kwe e piny, kelo konyruok e kind rahia to gi polis. Polise pod nego mnaji. Okonego bende ng'amo osemaki dhi tho e lwet polis. Emomiyo wakwayo president ni nyaka owinj gik ma jopiny wacho mondo polise ma osebedo motogi eki ogolgi oko mondo rahia obedie gi kwe. Ng'ato ka ng'ato nigi haki ne mar wacho kaka owinjo. Kama owinjo ka idhiye en gi haki mar wuoye. Omiyo gimoro tinde nitie ni social media en e platform ma rahia nyalo wuoye, ng'ato nyalo wacho gi kaka owinje. To gima wachako wacho kendo ni social media ng'eny bende ji osetiyo kode marach mar yanyo jowetegi. Omiyo wakwayo ni kata wanyiso jo sirkal nowe jo Kenya thuolo, ta wanyiso jo Kenya jopiny gibende giti gi social media e yo maber.
Jotelo mag din Salam mawuok e Omar Okako kwedo nek mosebedo kadhi nyime pacho ka kaachiel gi medruok timbe mag njore e kinde jopiny mantiere ng'anyo margi. Kane giwuoyo Kapsabet, gikwayo jatend piny William Ruto mondo ochuo komiti mabiro neno na arita kod riwruok oganda omi maino e pacho ka. Huwezi kuonekana kisha mimi nitatoka nitaenda hapa. Utuondolee maradhi. Kila aliye na haja Mwenyezi Mungu mtimizie haja yake. Sisi tumesikitishwa sana kuona mali inaharibiwa. Wizi unaonekana waziwazi, na ili hali sisi tunatoa kodi kulipa polisi, askari kulinda mali. La kutusikitisha zaidi imekuwa ni kinyume. Watu wanakuja na vijana wanakuja na mipini, wanasema wanakuja kulinda biashara zisiharibiwe, na tunavyojua sisi polisi ndio jukumu lao ya kulinda mali na maisha ya Wakenya. Tumekuwa na maandamano ya hapa na pale ambapo ni sawa kisheria, lakini mambo yanayofanyika ndani ya hayo maandamano ndio hayaridhiki. Hayaridhishi kabisa. Kwa mfano kama hii ya juzi. Leo tumekuja kuona vijana wameshika marungu, tena rungu zenyewe mpya, ni kama zimenunuliwa ama zimeletwa, alafu wanaingia katika mji na kuvuruga zaidi. Vijana wamepigwa risasi. Kuna ule ambapo alichukuliwa kutoka kule Ujaluoni ameletwa mpaka Nairobi, ameuawa kwa njia ambapo haijulikani. Sasa nasema hivi, tusije tukapeleka nchi hii kafanana na Haiti. Haiti ni nchi kama Kenya, na Haiti tunavyosikia kwa imevurugika, si ati inapigana na nchi nyingine, ni guns against government. Jang'ad bura Robinson Ondieki ochiwo chik mar medo dino ne obila James Mukhwana kuom ndalo 21 e kinde ma nonro wi nek mar rawera kod japuonj Albert Ojwang dhi nyime. Ojwang wachore ni nosandi kendo negi e tesend obila ma Central e boma ma Nairobi tok meko mare dalagi e kaunti ma Homa Bay, which mandated fee payments via The investigation Jaod bura ma Machakos Town Caleb Mule okwedo timbe maundu makoro inyayo ga apisa mag obila ka gitiyo gi teko mang'eny kuom jopiny. Mule koro dwaro ni obila matimo timbe makocho okawnegi okang' mar chik kendo yudo ratiro ne joma masirago eko yudo. Kanowuoyo e skul primar ma Mwanyani e yo Machakos e kinde mane iyawo ayanga chenro mar gedo mar sikul nogo omenda maromo siling $50,000 manogol gi kambi ma Safaricom. Mule nolero buok mare e wi nek mar Albert Ojwang kod hiny marach gi magina jong'anyo mane usa buog rombe, komedo luwo ni chal mar ng'anyo e boma ma Nairobi en gino makelo kuyo. Uwezi letewa mfungwa na kwa seli yako na atoke akiwa maiti. Alifanya nini hapo ndani? Hapa rais wetu ambaye tunampenda sana, William Samoei Ruto. Watu ambao wanaharibu jina na wanaharibu serikali, usisite kuweka kando. Jotelo mawuok e duond bura mar Ford Kenya kotelnegi gi seneta ma Bungoma David Wakoli okwedo mager nek makoro timore pachoka ka gilero ni duond bura no biro golo jachung' e yiero madundo makoro igeto tim. Kane giloso e log tich margi e buore Nairobi, David Wakoli kod John Murumba Chikati okwedo nek mar Albert kod rawera manochiel gi magina e kinde ng'anyo, ka gimedo ni kata bed ni duond bura no siro sirikal ok gibeling kod timbe ma obila koro nyisogo. Duond bura no bende owacho ni biro bedo gi pogruok e paro e kind rowere kod sirikal ma pachoka ok en lesen mar kawo ngima ng'ato. We appreciate the life and the sanctity of human life.
our agreement with UDA in the Kenya Kwanza Alliance is based on development. It is not based on murder. And therefore we condemn any cases where there is murder of any citizen in Kenya. We support the president in his initiative, as the senator of Bungoma has said, in finding a solution so that anybody involved in murder can face the law. A death of a Kikuyu, a death of a Luya, yes. A death of a Turukana, correct, is a death of a Kenyan. Yes. And what we are saying as a party, any death of any Kenyan, anywhere, brutality by the police or any security agencies, we condemn it fully. Not only the death of this young teacher who died, or the other Juakali hustler on the street. Remember, there was a priest who was shot dead by bandits. Correct. Remember, there are over 20 Turukanas at Lake Turukana who died. We are standing in solidarity with Kenyans against any brutality and summarizing of their lives by brutal forces. Correct. We stand with Kenyans, and we also stand with government of the Republic of Kenya to ensure it calls to order those who are not respecting the sanctity of life. Riwruoge makedo ne jotije e pinje mag Afrika moriwo KOTU, ITUC Africa kaachiel kod LRS okwayo pinje mag Afrika mondo riw wigi kanyakla mar keto lwasi maber ne jotije mantiere Afrika. Koloso e romo manokelo kanyakla jodito mawuok e pinje mopogore mag Afrika, jagoro maduong' mar riwruok mar ITUC Africa Joel Ogidi noyango ni mondo mi ohala otim e alwora makare Africa Continental Free Area nitiere chike mowinjore oluw. Magi duto timore kinde migeno ni riwruok mar AfCFTA e kin thuolo mabiro biro riwo chirni mag pinje mag Afrika mantiere kwan oganda maromo bilion 1.3 mondo bed achiel kaluwore ni dwaro nitiere mar riwogi kanyakla. National implementation committees, we call upon our governments to provide and improve transportation opportunities, that is in aviation, maritime, and rail and roads for goods, services, and persons to circulate within Africa with ease. If the guys don't include us in the National Implementation Committee, what do we do? Escalation strategy. We will not strike. It is not a strike option. We will not necessarily picket, maybe in a very extreme situation. But our first strategy is the first strategy of advocacy. We lobby. We are talking to them. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV, wan bende wadhi nyime gi weche manyien mak mana ni wakaw yweyo mokwongo. Kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late-night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo. Let's go. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratil. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition, nothing like Supreme Court. Oliet, Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj tuak, mago Ratil piny. One wants to go in opposition. One wants to go in opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penje bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nusu tieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. View Sasa brings you Ahadi,
Hans, and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hiyo ofisi. Huu sio usia baba. Visit viewsasa.com today and enjoy exclusive dramas. Ingene ibo mama dongo gi atachela kunyal ting mar ot koro nyaka ukonyru. Rajiv ko kibogati mango koro berka in bende somo mondo konja odi mar Rajiv gi ting mar ot. To ere kaka ananyalo dhi e college sani? Wachna gima miyo iwuondo parinet. Ang'o momiyo ok ida wacho ne adiera? Donge in ichal kaka japuonjni? Mande bingene atimo gi gitemo na tem galo pache. Kawuono e odiechieng' mokwongo matiyo gi nying Rajiv. Parinit Rajiv Bajwa. Machiegni kendo riwruok ma kanise pachoka NCCK ochakanga chenro machwalo pi maler e alwora ma kaunti ma Kitui ma milambo kaka okang' mar temo geng'o iye mohiu kod bende kedo gi ywaruok e kind anyuola. Kanochiwo ayanga chenro makamano mar pi mamuonyo siling milion 500, jakom mar NCCK Reverend Canon Chris Kinyanjui nowacho ni onge mar pi e alwora ma Kitui ma milambo osenyayo wach mar iye mohiu kendo e kind nyithindo kaachiel bende gi kelo ywaruok e kind oganda. Canon Kinyanjui, gender-based violence and even femicide. Women are killed when they go to look for water. So this is how we can be able to help our mothers, and we ask the government of Kitui to come up with a Marshall Plan, and we can work together to make sure that no mother will be exposed to gender-based violence. And our role as Help a Child is really to support local implementing partners because they are closer to the people. They are already committed to helping children in the long term. It's part of their ambition. And they are closer to the people. Even after Help a Child funding wears out or runs out, NCCK will still be left here. Johala mogeno yuto margi kwa kumwelo matimo limbe e dhod ohala maduong' ma Sekenani e bunge ma Masai Mara ogolo ywak gi e wi lal ma kinde ka kinde mateko stima ma koro medo duoko yuto margi piny odiechieng' gotieno. Gikwayo sirikal mamalo mondo mi koro donjre e wachno kendo tieko ng'ikruok makamano mateko stima. Lal ma sitima e kinde ka kinde osekelo nok mar arita ahinya te ndalogi ma koro welo timo limbe e alworano. Kar ohala ma Sekenani en achiel kuom kuonde ohala e kaunti ma Narok matudo kama irite lee mag bunge ma Masai Mara. Higa achiel omenda maromo siling bilion 4 nochoki kaka osuru kata odoko ni jokanyo mantiere sekta ma limbe ng'ur e wi meto ma nengo udi. Kitu ya kwanza hatuna security kabisa. Unapata kama mtu uko na kamera uwezi tumia. Kama sahi msimu wa wageni kufika, lakini wanapendanga vinywaji baridi. Manake wakiingia pale kwa hapa kuna kuanga na joto mingi sana. So unapata wanahitaji vitu baridi na hatuna. So unapata hapo tunapoteza pesa mingi. Unapata tafadhali tunaomba serikali watusaidie. Tunaweza kata siku 2-3 bila stima. Saa zingine customer anakuja anakutaka kukulipa na M-Pesa, unapata simu imezima. Na saa zingine customer mwingine ni wambali. So kuconfirm hiyo pesa kama imeingia kwa simu yako inakuwa ni shida. Sana sana hapa hatuna hata hiyo stima kwa muda mrefu. So wengine tunanunua hizi tochi za kuchaji. Na pale hiyo tochi imezima, ukifika kwa nyumba hakuna. Jana nilitupa kuku 20 zimeharibika. Na hiyo ni hasara ya mwenyewe. Sasa tuko na charge sana ya Kenya Power. Juu hata wale customer wanakuja tuwapea hiyo chakula, tunawapea uchafu. Kwa hivyo tunaenda mwenyewe anaenda hasara. Sasa tunaomba Kenya Power warekebishe hiyo maneno tuendelee na biashara. Hakuna stima. Ukihakisha hiyo generator unapata hiyo mafuta inaisha. Na mahali ya kupata si karibu sana. Na saa nyingine inaishanga kwa hii senda, kuna town kubwa. Unaweza sema utapata hiyo mafuta haraka. So hiyo ni challenge nyingine kubwa nayo tuko nayo kwa hii senda.
Jodak ma Buruburu e ward mar Rambe ogolo ywak margi ka giwacho ni sirikal mar kaunti ma Nairobi notiyo gi jonjore madarogi e ute ma bende gin mago mag ten kaunti ma Nairobi. Gikwedo mager kaka ne odargi ka giwacho ni mwandugi mathoth nokethore ka moko bende nokwal. Moko kuom jogo mosedak kanyo kuom higni buora wacho ni kata bed ni gope mibandhogi ne gisechulo to pod giyudore mana kama rach kod sirikal mar kaunti. MCA mar Rambe Anthony Kimemia owacho ni temo loso gi Gavana Johnson Sakaja ok osedhi maber ka gidwaro mondo gavana ma kaunti nodonjre wachno kendo golo oko e apisa mitudo gi mibadhi. Mekaa 30 years. Huyu alikuja hapa akiwa mtoto. Ni son wangu, second born. Wangewacha tulipe ama watupatie hiyo pay plan. Kila hata suruali na sindilia walibeba. Kuna vile mtu ambaye ameishi kwa nyumba miaka 40 amekosa tu kulipa miezi miwili miezi mitatu. Na kuna mwingine pia amelipa up to the last cent na bado nyumba yake imekuwa allocated kwa mtu mwingine. Tunamwambia afuate due process. Tukizungumza na estate officer ambaye ndio anaajibika na mambo ya estate. Estate officer anasema hajui haya maneno. Tukizungumza na director ambaye pia anafaa kuwajibika habari ya housing, director housing, pia yeye hajui ambacho kinachoendelea. Hao watu wanakuja wamejua tumeishi na hizi manyumba miaka ngapi. Tumelelea watoto huku, tumelelewa huku, tukalelea watoto wetu huku, na watoto wetu wengine wanalea watoto wao huku. Hakuna vile mtu atatoka huku akuja kule rahisi na si ati ni rent tumeshindwa kulipa. Yes, there was a problem, there was a time kulikuwa hakuna pesa, but sasa we are up to date. Mbona wana allocate watu manyumba, watu wakiwa ndani ya manyumba? Hata uelewi ni watu wamekula vitu zao, hata macho ukiangalia hivi unastuka au ni akina nani. Na wamejaa kwa nyumba hata uwezi ongea chochote na wao. Ni mtu kuingia na kuharibu vitu na kubeba. Hiyo ni wezi hiyo. Hiyo ni wezi. Kama umepoteza vitu kama zimeenda zote za nyumba. Kwanza kitando anafunja na mguu. Hata nawaambia acha nichukulie watoto manguo, wasikii wakishaingia kwa nyumba. Kila mtu anashika kitu yake anatoka tu na Duol mochune kedo gi mibadhi e pacho ka EACC sani kwayo apisa magari tayo Imbo ma Kenya mondo tergi mibadhi e seche magitayo tijegi kaka yo achiel mar nyayo kwe gi ratiro e pacho ka. Koloso gobila kod telo ma Imbo ma Kenya e sach nyasi mar arita manobagi e boma ma Mumias e kaunti ma Kakamega. Jatatije mar EACC ma Imbo ma Kenya Eric Ngumbi notielo ne apisa mag aritago ni mondo ng'e ni mibadhi en achiel kuom gigo makelo achiedh nade kochopo korka weche mag arita, kokwayogi mondo migisil lwedo okenge makedo gi mibadhi. Nolero ni mibadhi e sekta mar arita nyalo duoko piny yie ma jopiny nigo gi bad migawo mar arita, kamano nyalo rocho tudruok e kind jopiny kod tend arita e nyayo weche mag arita makare. So we can safely say that corruption is an obstacle to the efforts that are usually made to enhance peace and security, and therefore by effectively tackling corruption within the public sector and particularly in law enforcement agencies can boost efforts towards peace and security. Tafadhalini, tumesema we have those committees in place. Please let us keep them active, and he is ready. Whenever you have convened a meeting at your county level with your officers or your committees, if you invite EACC, they'll come. There's what they call public education and what? There's a department in the institution, your public education, because they said our priority is to prevent corruption, not to fight corruption. Kwa hivyo mahali ambapo kuna shida hatutaacha tu tunyamaze. Kenya ikiisha, wewe mwenyewe pia utaishia wapi? Ndani. Si tunasikizana. Kenya ikiisha, pia wewe utaisha tu. So hatutaki tufanye hivyo. Tunataka sote tukiona kuna shida mahali tuingie haraka tusaidiane. Moko kuom MCS e kaunti ma Garissa poko yangi kama nitie bang' kano monjgi kod jonjore chieng' tich adek mokalo e kinde mane gini od bura mar kaunti no.
Spika mar od burano Mohamed Roba wacho ni pogruok mosebede kinde MCS go okosebedo maber kendo giyango ni jonjore go nokel kod gavana ma kaunti no Abdi Ibrahim wirani ni dwa thiche oko ya PC. Jalup jatend spika David Lementile oyango ni oboke malandore mbui ni spika mar kaunti no idwa thiche od bura en miriambo. Kamila Warsame achiel kuom MCS mamine onyiso luoro margi kendo luongo riwruoge makedo ne oganda mondo donjre wachno. Nicholas Rorot bende okwedo timno kolero ni monjno okelo lal mathoth e od burano kowacho ni gik mathoth nokethore ka moko bende okaw gi jonjore. Tuko motion ya notice ya kutimua gavana kulikuweko na hiyo mafurugano na tunaona kwamba gavana analeta mambo ya jamii ndani kwamba yeye ni jamii fulani na jamii fulani kuna mafurugano katika jamii. Sisi tangu tulete notice of motion maisha yetu tumebadilika for worse. Kama wanabunge wa Isiolo tumetishwa na governor kupita kiwango, yani tulikuwa tunakimbia hapa na pale. Last week Thursday kuna mwenzetu alijeruhiwa ambaye tulikuwa naye kwa convoy ya Abdurrahman, alijeruhiwa na risasi tukiona akiwa na sisi. Hiyo ni kuintimidate us, kuweka sisi vitisho. Lakini hilo naye alitasimamisha hii gurudumu letu. Tumeamua kuondoa governor kwa sababu ya 1, 2, 3 ambaye tukizitaja ni kitu ambaye ziko na evidence ya kutosha. Speaker wa Isiolo ambaye imesemekana ilikuwa kwa social media kwamba resign, hiyo ni uongo tupu. Huyo haja resign, tuko na yeye, tunafanya kazi pamoja na hakuna frustration ya kufanya resign, hakuna mahali anapata kazi nyingine, tuko na yeye. Na ile kazi tunafanya nafikiri ndio imefanya Mbaga anaweza kuwa na control assembly kwa njia mzuri. Jodito mag sirikal ma Kenya gi Ethiopia romo e gwenge ma Kakuka e kar chung' od bura ma Turkana ma milambo e romo mar goyo mbaka e wi rochruok mar arita kwe e kiewo mar piny Kenya gi Ethiopia e gwenge ma Todonyang'. Ma biro bang' monj ma kinde ka kinde e gwenge ma Todonyang' e bwo dwe achiel mokalo kendo moseweyo ji moyo 50 kowito ngimagi e lwet jonjore. Oganda ma Dar es Nach ma piny Ethiopia kod jo Turkana ma pachoka osebedo ka ok modhre pi e kindgi, wach mosemiyo olor kiewo mar Kenya kod Ethiopia kendo rocho weche mag wuoth kod ohala. Jaote moyiedhi mar kwe gwenge ma Ater John Mwes oyango ni gisechopo winjruok mar yawo kendo kiewo mar pinje ariyogo e gwenge ma Todonyang'. Group of professionals, international organizations, the two governments have met in Kakuma, Turkana to deliberate on how these conflicts can be countered. And today we have gotten the commitment of 2 levels of government from both Ethiopia and Kenya to say that they are going to work as a team to contain the Turkana-Dashnach conflict. Right now, what happened is when the 2 fishermen Turkana killed by the Dashnach fishermen, what happened is that the government of Ethiopia had to apprehend them, and now they are arrested. Even the arms they confiscate, then it was taken to the government of Ethiopia. This discussion is following that incident because the other previous 2 incidents were something which brought attention from both governments, especially the people who lost life. We have resolved to open the border again. We resolved to undertake joint security coordination. We have also resolved in the next few weeks to bring the 2 warring communities to start discussing how to bring peace and live in harmony along this border. Kaunti ma Kisumu keto winjruok kod bengi mar Equity mar chiwo kony mar omenda ne jopur e kaunti no mar ng'iewo gige pur, chenro moyangi ni biro bero sekta mar pur. Gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o olero ni riwruok gi bengi no en mar bero sekta mar pur kendo loko pur obed ohala mondo mi ober ngima jopiny kojiwo ni chenro ni idhi tim e yor lony manyasani. Jata chenro mar bengi mar Equity Moses Nyabanda owacho ni giketo tenge omenda maromo siling milion 1 ne chenro no. Sani wadwa pesa monyalo miyo jopur manie Luo Nyanza ka
kata manie Kisumu County maginyalo purogo mondo gibed gi mich maber. Omiyo tich matiyo gi jo Equity ni wadwa ni kaka county wadwa cholie farmers matin, wamiyo gi gimoro ok ni magichamo magidhi e chiro mar ng'iewo kodhi mondo gipur maber. Wadwa ni walok pur obed ohala ne jowa. County gi Equity Bank kawuono romo mowinjore ni jopur wabro chako ka wamiyo discount mar 40% e gik ma itiyogo e pur, magi kodhi, magi fertilizer, magi sprays mitiyogo e kapur. To be ok wadwa mana ni ibedo ohala, wadwa ni bed mapato ma in go be dhi nyime ka medre. Kaunti ma Homa Bay noriwore gi counties mamoko e dhialo odiechieng' ma tuo ringa mar remo kata sickle cell, kama jotuo kod jogo marito jotuogo nogolo ywak kaluwore gi pek kod akwede magikale e kind oganda. Moko kuom jotuo manoloso e nyasino manobagi osiptal manyal Kinyi e kar chung' od bura ma Homa Bay Town oywago nok mag yedhe magayo tuono magiwacho ni nok kendo chuno mondo migiti kod pesa mathoth ka ging'iewo yedhego. Bende giywaga kwede magiwacho ni thoth e kor gwenge kendo jotuo kata mana jogo marito jotuo ineno ka jogo ma ok nyal dongo kendo ngimagi onge. Giywak ne serikand kaunti no mondo yie okete yedhe magitiyo godo e ute mag thieth mondo gikonyre. Reyano ema osekonyo ngimana nyaka chir kawuono. To tije matek to kanyal, puodho kadhiga. Sasa matiyo tich matek tawinjo ka denda ramo. Yudo hydroxyurea yude ok yot. Koro kwanye an kanyewe chemistry to ni uso nango 50 bob. Koro mang'ato nong'ado na rieko na dhiga ka Virondo. Koro yudo 50 bob no. Yudo 100 odiechieng' ok yot. Ok en tich mayot ahinya nikech kinde mang'eny obedo gi rem miluongo ni crisis. Kinde mang'eny iyudo ka ngimane bedo matek nikech nyathi ma jamidekre. Koro gima duong' matimoga ni kaka caregiver atemo monitor to nyathini kinde ka kinde be nitie kod pi maber monyalo modho kata kodhi school. So we are calling out for the county and other partners to ensure that this drug is available in most of these facilities to ensure that patients are able to access this medication. Of course, there are various other treatments that are given that are really helpful in preventing complications, and these are malaria drugs that prevent malaria infections. We have vaccines. As you know, sickle cell disease patients are prone to infections. Koro nwariwore gi jo thieth kod jok manigi tuo mar sickle cell kod jogo maritogi kwa puonjore kendo kwa nyisogi ni sickle cell ni ok en kaka ni koro ng'adni buch tho. Kaka kaluo wakao ng'enye kama but nam, koro nyabedo e dho nam mar Victoria kaka coast e dho nam ma coast Mombasa kocha bong'e. Onge mar moko kuom yedhe magayo tuo mar ringa mar remo kata sickle cell koro miyo moko kuom jotuo kadho adh nam chumbi tiyo gi yedhe mag nyaluo e gayo tuono. Mikoni en achiel kuom tuoche manyoro jodak kadho adh nam chumbi kono. Maerino yangi gi moko kuom jotuogo mabende koni weche mag akwede pod nyorogi e gwengego kaachiel kod kuonde tiegruok kaluwore gi kia mar jopiny e wi wach tuono. Jafwambo marwa Joja Oko noloso gi moko kuom jotuogo e odiechieng' mar piny mangima madhialo tuo mar ringo mar remo. Gweng' ma Kombani e kaunti ma Kwale kae ne ayudo ka moko kuom jotuo ringa mar remo kaachiel kod jorit jotuo ma kamago obago duol mar jiwore gin giwegi kaluwore gi midhieche ma gikale e odiechieng'ni ma bende piny ngima dhialo odiechieng' jotuogo. Achiel kuom midhieche mane gipimona en wach akweda ma gikale kor gwenge. Mwingine akasema achana naye mgonjwa ule mwanzo atakufa. Yaani mpaka mtu anajaji ile pia utakufa lini, waona? Kina baba ni kama wamesukuma hili jukumu kwa kina mama. Sasa unapozaa wari ama unapozaa mtoto ana ugonjwa huu wa sickle cell, kuivyao wanaona kama ni laana ama ni matatizo yametoka kwenu. Sasa ndio pale anajitenga, unachiwa ule ulezi. Midhieche mabende gikone yudoge nyaka isikunde. Alikuwa mwalimu wa maths. Wataka kujaribu na ukichokwenda kwambia, we yai wasemaje? Wasema ama nakuita, yai sema. Sichapwi, siwezi pigwa.
Sana nita mimi yai cause siwezi nikiguswa nitavunjika. Nengo thieth gikoni bende en achiel kuom gigo mamiyo tuono dwa medore ahinya ka oganda mathoth bende gikoni pod onge kod ng'eyo matut ewi tuono. Kama hiyo hydroxyurea utaipata kama ikiwa cheap kama ana shilingi 50 kwa capsule moja. Na kila mtu ana matumizi yake. Kuna mwenye ana meza moja kwa siku, 2 kwa siku, 3 kwa siku. Unavyofanya lazima uhakikishe kuwa mimi naeka chakula, lakini lazima kuwe na ile 100 ya dawa ama 150 ya dawa, ambao ni ngumu sana. Omwa tena sana, hauwezi hata kutembea. En gino momiyo jotuogo kaachiel kod jorit mage manyo riekni mag yudo thieth mag nyaluo ka gipimo nani moko kuomgi tiyo nyaka gi pot tong gweno kaka yath kaachiel kod alode mag nyaluo. Mayai yana tiba. Ukipata zile shells zake alafu ukiboil unayaboil yale zile shells unaziboil unatoa kuna ile thick layer ambayo iko pale katikati pale. So ukitoa ile ukiponda unapata ile unga yake, unachanganya kama na eda kahawa, uji ama chakula pia. Ile inatoa hiyo nani? Mboga ya majani ambayo iko na kiwango cha juu cha damu. Sasa watu wao wanashauriwa waitumie wakati wanakula, ndio ile HB ama kiwango cha damu kisiwe kinashuka sana. Huwa napenda kutumia kama kitunguu saumu, ile garlic. So ile huwa napenda kutumia kutafuna ama ni ponde nichanganye na mafuta nazi, nisikie mahali panapenda nijipake hizo. So kuna hizo karafuu. Mtoto anania akiwa vile, unafanya nini? Unamsaidia na njia gani? Ikizidi utaenda kwa hao wataalamu, lakini nyumbani lazima na wewe ujikumike na kumwangalia. Yudo thuolo mag tije bende gikoni en midhiero ka kwayo margi en ni piny owacho wuog oko mar chiwo puonj makare ewi tuono. Mtoto kila wakati yupatikana na crisis, hapa na hapa maumivu, hapa na hapa yuko hospitali. Hata ukiwa kazini, utakuwa kazini mwezi mmoja uwezi umaliza, lazima utalazwa na huyu mtoto. Na hawezi kuwa mtoto amelazwa ubaki kazini uende pale. Na hivyo ndio kazi yangu ilienda hivyo, na mpaka saa hii changamoto iko. Kwa mtu akijua unaugua sickle cell na kuambia wewe hautafaa mahali kama hapa, manake absenteeism itakuwa mara nyingi hauko kazini. Unaweza kuta umekuwa employed mahali lakini hauwezi keti for long kwa sababu anytime unakuwa na hizo crisis. Tukopogore kod kinde machon, gidwani piny owacho ti kod lony manyasani mar neno ne gigayo tuono mathoro mako nyithindo kapod tindo. Sasa kuambiwa ni World HIV Day, ulimwengu mzima utakuwa umejaa watu mabango mabarabarani. Hii ni World Sickle Cell Day. Unaona wapi ama kutoka Mombasa paka umefika Kwale? Ni wapi umeona mahali serikali ya kaunti ambayo imejitokeza kando na Kilifi kusherehekea hili jambo? Kwa hivyo sisi tunaomba serikali vile wanavyoshughulikia swala la haya magonjwa mengine yanayoambukiza, pia haya magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo sickle cell, tutengewe pesa katika bajeti na tuweze kupata dawa bure kama vile wengine wanavyopata. Lakini wakati wetu nilikuwa hatujui sickle cell ni kitu gani. Kiasi unakuja kugundua ni wakati sasa inakuwa watu wameanza kuerevuka. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Nyakoromogi mana kaka juma ka juma wakilo ni cheno margin kanye kawuono wamenyo ni Jabez Oduor. Jabez ne MCA ma Kongowea kendo siasa mare ne betekie mokalo kaluwore gi chung' mare kod manen gavana machon ma Mombasa Ali Hassan Joho. Tokweyo bedo MCA sani koro doke wala matindo kod tuke mag golf. Jata cheno ni Walter Nyambaga miyo wasigan Jabez Oduor bang' luwo ndache Mombasa. E gweng' mag dho wadh nam chumbi Mombasa, warado kod Jabez Oduor kanie tukene mapile mag golf, opira mar kede minyudo to mana kogo kwan malong'o kama olwarie. Jabez en achiel kuom MCAs mane otiyo e ward ma Kongowea. Kata kamano, gisani en oko mar telo. Jabez nonyuol kure to somo kanye? Ana wuoda Asembo. Kamoro ni Komenya. Asembo Komenya? Yeah, ja Komenya. Tok Nyilima kanyo. But chako somo Mombasa ka. Nursery moro ni Beans Primary. Beans Nursery, Kengeleni kacha.
kaeto asomo Maweni Primary School, sani nige nigi secondary, kaeto achaka dhi high school moro ni Serani, kawuok Serani tadhi University of Nairobi, atimo Bachelor of Commerce. To chako menyo mare kure? Ng'eny time na bedo ja ohala. Ma the peak business ma bedo kasetime town ka en mar outdoor advertising. Sani an gi kambi mar estate development, wa nyiewo lo, wapogo, wauso. But ka nachako piny kabisa. Nachako kaka jamiluongo ni ahoka. Wuotho gi bag, ofis ng'ato, mano, jachungu. Wago mano, kawuok e mano bang'e kana tieko college to nokawa gi kambi moro luongo ni Prime Products, ma joma kelo modhi mag ndalo no koko bate kodonjo markets, modhi mag mon gi rigolo gi oko. To bang'e bedo manager kanyo, dogo kawa gi kambi moro mar bwana moro ni Chesaina Barthonjo, wat Moi. Atiwe kambi ne mar Chesco Telecommunications, kanyo ne wauso mobile phones. Ene kambi mokwongo uso mobile e Kenya ka. Okay. So from there, marketing, I got involved back in my kambi. Miluongo ni Visions Advertising. Makoro wagero go billboards gi to rent. Kalore ko tudruok mare kod osiepe, Siling bende nochako kudo ne ofuko ma Jabez nodonje siasa. Pero no nyuola e town kaendi. Ohala mar outdoor advertising bende ne yudo ka wagwenyore gi jomunisipaka gi kacha mang'eny. Kenya kiyudo approval, koro nomiyo ma wang'eyo weaknesses gi strengths mag local government operations. Koro nwadwa ni wadonje iye kacha walos gik moko mondo obed procedures mowacho ni playground mag international cities. But mtaa kumawuok an jamtaa kumoluongo ni Kongowea. Bende wan gi challenges moko ma kawaida mag vijende, onge tich. Kacha nitie chiro manoger, mismanagement mar chiro chande. Koro niyudo ka vijende wa jomana kawan miyo tije billboards gi. Moko nwaketo askaris, moko ne itho. Koro nemiwa pressure mar mondo wakonygi gibende giyud kuonde me ginyadonje. Koro through that na the late Fidel nosiep na matek kabisa. Kubire town kato nyakomanya. Bwana kitem gini matin mondo wane ateme mokwongo 2007. Ma ndalo no baba ne nie chama moro ni LDP. Magino no bawa that time. Doga teme kendo 2013. Kaya makora yude mobedo confirmed. Madonjo gi ODM. Kanya manodonje joluo mang'eny town ka. Kata odoko ni noyudo thuolo mar telo, to kodonjo e assembly ma Mombasa, Jabez wacho ni midhiero moko to ne pod nitiere. Kan wadonjo gini mokwongo expectations gi gik manowach nopogore gi gik manwadhi mawayudo. Okay. Nwadonje county munyiso ni wan port ni wan mwadhi manage. For instance. Ala? Nwang'e ni port ma Mombasa MCA zama dhi make decisions. Gik mang'eny. Kaito kawa transition bende nwadhi mawayudo ka kacha ne nitie bylaws. To wan koro nego walos fresh laws. Koro yudo ka nitie conflict, seche moko nitie staff manoluongo ni transition staff, mana moko ne gin jomunispa. Okay. Koro kawo gi county. Koro yudo ni gik ma onego utim kulingana gi 2012 constitution, nitie buk moro kanyo mwaluongo ni the 2012 Act, County Government Act, mane miyowa right of operations. Yudo ne gigwenyore gi gigi.
It was a very big challenge. Omiyo Wambaka kaka ne gichako chuogo chike to kod kaka ne gitayo chenro mag tije e assembly. Kata kamano weche ne ogwenyore gi kod kaka ne giparo adieri mar chal through the county secretary. So mago mane challenges, but well, we sailed through to kawan wawuok 2017 kanyo marwa cha bendo nodhi mobedo machiek matin. Okunwa serve the full 5-year term. Koro iyudo ni nowuok Mombasa ka waloso chike madhi karibu 100 ma nyaka kawuono ng'eny gitiyo. Ma nyaka na wuogi sani parking no ayudo ka en 100 2013 ma Mombasa ni nyore ka nodonjo 200 in 10 years. Nikech wan gi level manwa pime makata ng'eni in another 10 years okonya kalo 400. Koro manga chiel kuom sheria manwa keto, nitie sheria manwa kalo mar development control ute migero gi. Yes. Wacho ni ot ma nigi gorofa machopo 4 kadhi mbele nyaka bed gi lift mondo accommodate joma disabled. Jabes Oduor miyowa kit kaka telo ne oganda mopogore kod dhoudi mago ma ok magi chal to bende nitiere tije ma ochamie nyadhi. Town ni challenges gi opogore gi thuchewa kuma wae kocha. Nikech kaka kaendi wacho ni ma en cosmopolitan town, mokiko ji. Koro gik moko seche moko mitimo bende okinya paro jou kende nyaka ine kaka ikike gi kirieko mondo kik okel mach moro kanyo. Etende bende nopong' kod midhiero kod achiedh nade e kinde ka kinde ne odunyore kod man en gavana machon ma Mombasa Ali Hassan Joho. Ne wae gwarorega kochopo godhiambo to wadogo bedo kamoro kasi gavana Bos na golo ko kan nikech ondika. To ma ok nyati? Ma ok nyati. Manyaka sani wawuoyo wan osiepe, en member ma karwa kaendi, wagogo kode, but kochopo kuma tich nitiere to mana kaka iwacho no, simoko nyaka ji yuare. En ni koro gima waneno, which is very sad, ma koro anaka timore thuche wakocha, guarruok no odhi too much ma koro bede nyaka gi tho gi jomoko koro kawe personal. Ji nyaka ng'e kaka pogo tich gadiera. Opako kit kaka duond bura mar ODM to kod oganda Luo osebedo kod winjruok ka gimakore e kendo gijiwo telo ma margi e kind oganda mawendo. Kija miriambo nyawuondo ji to kaming'a. Koro jokongo were gin joma osedago magi ng'e maber ma to jaluo but en ng'amo chung ratiro. To ombulu mane igono manwa chung'e no be nitie mana jogi ma jopiny ni but gimiwa kijipanga kipangori maber to ichunga diera to Nyasaye ting'e ting'a malo. Mok mana ni jowa be nochopo kachon. Jowa tie town kama tek mang'eny kendo. Jabes Oduor luongo nying Fidel Odinga e kendo opoya ahinya kuom sir mane gibedo godo to godo kaka ne gidongo rowere. Fidel mokwongo ne jara of course. Mamano vijende te wan go town ka, but nen ng'amo era diera to nen ng'ama tiyo matek. Nen ng'ama kata ka ng'ato temo nyiso ni ng'ane nyako neno wuon. No wan gi program moro ka no achako ga e showground ma Mombasa mani luongo ni Mombasa Youth Got Talent. Mombasa Got Talent. Mano program mano achako kode no atemo kao ndalo moko be vijende moko no tero Germany. Watch music inige. He was a key sponsor. Nengama, I would say we lost a good friend, was a leader. To kadonje siasa no okanya wuon no konya at some level ko ana wuon siasa to kunadwa donje. All right. To kato doko nigi sani oken MCA kamano jodak makongo weya to kodalo ram mare pod chopo kuwe mare yude sir moko bang chung 2013 ok nadoga chung MCA. Yes. Koluwore gi yuak mar jowa ne gidwaro kama wanyalo yude duol maduong ma gigiwa moko ma mok notimore no anyano kanyalo sudo mbele. Koro
Notemo mondo wadwar koma Senate, but nwalalo. Koro bang' kanyo ok nadoga chung' ombulu mana orumo mar 2022 mano ok nachung'e, but jowa mabiro ma mheshimiwa mantie matin mokonyore godo. To familia mare ne okawo kitende ni nade? Mokwongo jaduong' gini nobwogo nikech mana kaka jowa mang'eny ok noparo ni ng'ato nyawuok Aluo to biro e town kaka Mombasa to kwayo ombulu to yudo kom. Koro jaduong' koni weri gi gini chamo pesani gini kama, but bang'e kanoneno ka ji go foleni ebo luwa foleni nogono negi mor kabisa. Opogore kod siasa, Jabez en jatuke buora monywando nyaka golf. Kani thuolo atimo tuke ariyo. Nitie moro ma enam chumbi ka waluongo ni kite surfing. Okay. Iyuari gi gimoro ni surfboard to yamo yuai chikori kama malo matin. Wago gige mano. To golf bende agoyo ka, an member ma club ni. Golf achako tugo quite some time, but an exercise. Iyudo ni wan gi 4 hours iwuothe bunguni. Bunguni en pap ma karibu kilomita, en eka madhi 200. To kigoye gimoluongo ni 18 holes, irom gi ng'amo wuotho kilomita 15. Koro mano en exercise ma pa wi kaka an atuge diriyo. Koro kituge diriyo to imiyori exercise moromo. Go abal, go abal, kuang' simoka Mkomani, yo Mkomani kadhi town chaka duogo ni mano karibu kilomita 1. Okoni kaka jatelo mane jopiny oyiero gino mabende ne tude kod jopiny matindo kokale tuke makawuono gintiere niende. Kendo ka bende mane gigoye mbaka kondo kaka inyalo pogo dongruok kind telo to kod kaka ipango county. Kibiro ka koro paro mang'eny igolo, koro wini opira ni be okodwa stress, dendi be kod makore kabisa, opira ni ng'eyo ni ng'ani nigi pressure, okobidhi nyaki release me relax kabisa, en igoye ka dendi otulia. Koro neno ng'eny ji mang'eny gik ka Nyakora Mogi erokamano kuom bedo kod chakruok nyaka giko. Gwaro lumno kamano. Go opira koro, go opira was wadhiyo goye mang'eny. Jata chenro mari kunthuni duto ne en Walter Nyambaga, Wood Koweru.